mano manyaka koro wapenji jotendwa mag to bende wacho kanyo onego bed ni ng'iyo kaka nolos duol mano mar jopuonj mang'iyo maslahi mar jopuonj TSC nitiere mano mang'iyo mar polise ama bende nitiere pacho kae mar lakteche ni mabende ang'e usebedo kusundo mar mondo mi olosi mondo sekta mar thieth obed e sirikal mamalo duol makamano kiloso mar mondo mi ong'i maslahi mar jothieth onego bed ni en gi jomage kata jomage monego bed jokanyo mag duol makamano mondo ng'iye ni daktari kosetieko tiegre kuom thuolo mar higni 6 kosedhi internship tindike tich to sara mochamo bende oromre kod kiwango mabende otiegore godo. Duol oseywago kabisa nikech king'iyo sani joma manage weche mag jothieth gi en County Public Service Board. To board ni kata joma nie iye gin joma ok understand anything kata guidelines mag PSC chiwo ok gikia, schemes of service gikia. Neno ko yudo ka county achiel is doing a good job, county mono. For example, mano kaluore kod Public Service Board mar county no kose dami ranyisi Homa Bay e bo governor witi jothieth ni chulo mshahara kole 1 month 2 months constantly from the first day manadonje pa for the last 10 years. To kane mama donjo Mama Gladys oka campaign Mama Gladys, but for a fact ni a county Kenya kasa ni one of the counties which chulo ji earliest in Homa Bay. Ni simply because ni koloni board gitimo change, now doctors have to also okunyal keto kamano ni we have to be at the mercy mar siasa ni based on ngamo win then in no ni lokruok bete maber kata marach ino kaka isomo kata ngato ne classmates to ni dhiti county X to the county moro to ni ka county modhi no ne county marach to ini kada miyombe mi dhi mbele mi kabnya waduge ni because of counties to the same county to mchera michulo jini bende ok ni county kao usuru magi kawe chiro magi chulo go dakteche hapana. En msara mawuok exchequer Nairobi and taxpayers money. The salary michulo dakteche en pesa mawuok Nairobi. Ma onge tiende mondo ni county achiel kao pesa notiyo kodo maber chulo ji the right salaries, county mondo kao pesa ni chamo timo gik moko make sense at all. You know. In fact there's something only facility improvement fund bill. Ma we now trying sasa mangato the hospital muthi do thieth mo chulo bill. Pesa no onego kao hospital no to tiyo go mondo gimedi yedhe gimedi ndiko jotich gimar gero hospital gi sani kikao pesa ma kaka wan kaka wakani for example Embu ama Kiambu it will also 1.5 million 2 million in that month. Pesa no ite the county governor amwani pesa ni obote ona obo loso go barabara gibo the get trip Mombasa gibo nyiewo go computers en pesa mukduoge andaza ino kasi mko hinia ni yedhe orumo kem sacho ni one wase mi yedhe moromo to you owe us 200 million pokno chulowa gi yedhe gikelo negi to jotuo chulo to they don't plow that money back negi chul kem sa mondo med gi yedhe ko ne ku jobo gi shortage gi pesa cha kato lojo cha to ku gole jalo ngamo uso nyanya to ko se uso nyanya mo ido hande to do chamo halano bedo gi pesa mo okano mar nyo stock modo kendo. We're now pushing most counties. I know until counties mostly West Pokot Guinea, mostly sign that bill, man, facility improvement fund. My pesa mi raise hospitali. Itiyo go kanyo mo loss go. Iberi go hospitali mo jopin. Oh, we you the theater malongo.